Kang mamalo weche giko mag masira makidek kel kod kodh El Nino. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamano Andrew kom report machalo koda mano. E weche mamoko en midhiero maluoro Director General machon mar Duol mar Communication Authority Ezra Chiloba medore ka duol manono mibadhi pachoka EACC koro dwa chako none. Tok riembe e tich kod jakom board mar Communication Authority of Kenya Mary Wamboi tarik 18 dweni, EACC koro ochako nono Ezra Chiloba Simiyu kaluwore kod weche mitudego moting'o tiyo marach gapise. Kaluwore kod oboke mochwal kod jal motelo ne nonro e duol mar EACC Pascal Mweu, gidwaro mondo Chiloba ochwal negi oboke gi. Andika mar hola mar ot manokaw e hik omenda 2021-2022 kod mar hik omenda 2023-2024. Oboke mar timo nonro omenda mare lipod nono omenda moa kuom piny owacho mamalo. Oboke mane opuodho hola mar udi kokale duol mar CAK, bug hola mar duol mar CAK, kanyakla kod oboke manyiso jokanyo manopuodho hola makamago ne duol mar CAK. Kamano bende, e hola mar ot mane okaw, gidwaro oboke moting'o oboke mar lowo kata title deed, oboke marango lobno kata search certificate, ogirimiti mar winjruok, nonro mar wuon lobno, andika ewi lobno kod oboke moramora machielo motenore kod lobno. Chiloba itudo kod kaw hola kendo puodhore owuon ne hola no mar lowo kokoluwo chenro makare. Iwacho ni ne onyiew ot kendo nyiew eka 7 mag lowo kokalo hola kopogore kod eka 1 mopuodhi kokalo chenro mar jotije.